opogore motime nyaka sani kama ochope ka. Ipare gang'o mano ikidienje mopogore opogore mosekalo? Okay, Cleophas, gima nyalo wacho ko wanene ko chon kaka nwatime koro. Nene ka nitiere subject mang'eny, nitiere art and craft, lakini somo masani neno ka ging'ade. Ong'ade gitimo matin. Okong'eny kaka nene watime machon sani nyathi timo penj mondo okal. Koro somo manyachon chande gi masani nitiere pogruok mang'eny. Obiro kanyo, obiro kaluwore kaka itiege koso lony ma japuonjre yudo kata bang' thuolo ma osebedo e skul kanyo? Aneno ni en lony ma japuonjre yudo. Mano ka irango sani wan gi manya kura mojwa magi weche mag KCPE kod mano mara KPSEA. Sani neno ka kit somo manyien ni bende. Nikech koro ene modhi kao mano kara KCPE kor ka kori mano somo no mano mara CBC. Ka irange lony manyasani en gimoro madier ni kata ka ne nyathini nyalo dok chien mondo mi orita ne otimane penj mag KPSEA mano mag CBC. En gimoro nyalo wacho ne otime koso mana motimo mar KCPE ni oromore kode to soda. Ano neno ni lony manyasani ma nyasani moket ni en ber moloyo KCPE ma koro rumo ni nikech ing'eni nyathini timo penj mondo okal. Lakini lony manyasani ober nikech iyudo ka seche moko talent mwanyalo yudo kuom nyithindo. Nyayudo ka nyathini gi talent moro kata wer gini. Koro aneno ni lony manyasani ni ber kabisa moloyo manyachon ma koro rumo ni. Mane gima nyalo bedo ni bere timre kar kanyo japuonj koso? CBC ka kirange nikech riwacho ni weche mag piem ma gimoro manitie kacha mano miyo kinde mane jatend migawo machon mane sirkal mar Uhuru Kenyatta kane wantie kata koda ngire Jacob Kaimenyi kano tieko tam mare kendo nano telo mar Matiang'i kodonjo telo mar Magoha odonjo karka gino mane gitemo timo en mar tieko piem mane samoro ne nyalo nyayo kuo mar penj e kinde ma gigo ne timre. En gino mochopo kare to bende neno ka gima kama nyalo dok chien kacha nikech sani kata ka in e skul kaka achiel kuom jopuonje madongo mantiere e skul ma Consolata kacha e weche mag CBC bende nyalo wacho ni kuo nyalo donjo bende kata koso kata mana koro timo gimitimo nikech ranking cha bende koro waseng'iyo marach Cleophas. Waseng'iyo gi mibadhi. Bedo ni waseng'iyo gi mibadhi ni omiyo aneno ka penj mindiko mar KPSEA mar